Mana kaka chenro mar Kogalo dhi chalo kuom higni 4 mabiro nyaka Ramogi. Owere gi mago, jatend migawo mar weche tuke pacho ka Salim Mvurya kaachiel gi jatend migawo mar jolweny Soipan Tuya olimo alap ma Kasarani ma gedo mare dhi nyime. Mvurya olero ni gedo mar alap ma Kasarani dhi nyime ka chuny pap kaachiel kod kuonde ma ji betie gi tado mar alabno gedo margi oserumo. Gino modong' en keto chenro mag lony manyasani e alap ma Kasarani. Korka kore jatend migawo mar jolweny Soipan Tuya olero ni kaka migawo, tijgi en neno ni omenda ma oketi e gedo mag pewe pacho ka otigo kaka ochan kendo neno ni Kenya oyudo pewe ma rang'iny margi nie rang'iny madwarore. Kenya ikore ne bago tuke mag CHAN dwe mar 8 mar higani kapok gibiro gi bago tuke mag pinje Afrika mong'ere kaka AFCON 2027. Review progress, but also to re-energize, the teams and the contractors to ensure that they continue with the zeal, to continue also completing the other part of the software so that we can fully be ready for testing of this ground. As I said earlier, no match now will be played outside the country. All matches will be played here in Kenya. You saw the Gabon match and many others that are coming. We should value these assets. I'll just say that for Kasarani, the last time it was done was like 3 decades ago. We are investing, we are making sure that we give a facelift to our sports facilities and for our enthusiasts, the sports enthusiasts. I think we need to be responsible, take part in ensuring that we also take care of these facilities once they are complete. Dakika en 51 bang' saa 3 manigi chakruok bedo gi giko. Erokamano kuom yiero Ramogi TV. Kapok adhi, Nyarenga Alfred winjo news e yo makare. Gintiere Ungo e Karungu, omor gi weche manyien mabiro ne achiel kachiel. Erokamano, amor gi jatend jopurno, an Kevo wuod Phoebe, an Anjego Migori. Wacho ni omor gi jalo mochung' ne weche mag jopur mag niang' kuom chung' motegno. Uma Okech kowuok Samanga, Homa Bay. An wachno ok omora. Kelo NGCDF e county wacho ni ok mora nikech mibadhi nitie e county. Mano kaluwore gi Ouma Okech wuod Samange ma wacho kamano.